matin. Wachao kod nyasi mar Christmas kama jodolo mopogore opogore kao chakre kod Papa mar din Jokopere, Papa Francis okwa kwe kindo ganda e kinde nyasi mag yango chieng' Christmas. Ka jodolo mapachoka olero ne kanisa no mar Jokopere okopuodho gweth ne keny mar kit chwech achiel. Ka jafwambo marwa Jutho Mundi lero no jodolo mamoko to kwayo piny owacho mondo mi omany yo maduoko nengo ngima piny. Utelamo ma opogore ma yango nyuol Yesu Kristo kaka tarik 25 dwe mar 12 higa ka higa. Jolamo ne ochopo mar timo nyasi mar rapar mar nyuol Jawar. Kinde ni jodolo ne otiyogo e jiwo hera mar owete e kinde ma giyango ni nengo ngima tek kendo nitie jopiny ma onge chiemo e kinde nyasi. Oporo ma ochwal kod jadolo maduong' mar Kopere, kaunti ma Nairobi, Archbishop Philip Anyolo. You share what you have with those ones who may have nothing in their lives. We know we are undergoing through turmoils of economical challenges. So many people have nothing for their own and nothing to eat. Kata kamano, emisa mane otimie kanisa Anglican ma All Saints Cathedral Nairobi, jadolo Ole Sapit ne oliro it jonyuol mondo kik giti kod omenda rietha kaluwore ni skunde yao kendo jopuonjre biro dwaro ni ochul negi omenda mar somo. I know how to budget this Christmas. School fees is coming. And I know we also mismanage at family level by indulging in many things in the name of celebrating Christmas and New Year, and also with the many visitation and trips we make, forgetting that we have children to take to school come January. Anyolo kachiel gi Ole Sapit bende ne okoni ngima matek ma Jo-Kenya kalie kamoro inyayo kod jotelo ma ok osedeo Jo-Kenya e kind chandruok. Ole Sapit koni wuoth makinde ka kinde mag jotelo inyaduok piny mondo omendago otigo e duoko nengo mar ngima piny. We have seen a lot of filtrages and a lot of misuse of those resources in extravagant living among the people we see traveling all over the world with so many per diems around that if we manage well and part of creating opportunities for tomorrow is making a saving for today. E kuonde lamo mamoko ma bende ne otimie misa ahinya to e kanisni mag Kopere, jodolo ma opogore ne otiyo gi kinde no e luoko nying-gi e wi wach mar ni din Kopere biro chako gwedho keny e kind chwech achiel. Baba Mtakatifu alipotoa mwamko huu, sisi ambao tunajua jadi zetu, mila zetu, tunaelewa kwamba anatuambia baba au mama, mzazi au mwewe au yeyote yule, takianeni siku zote mema hata kama mtu na jinsia gani au gani. The teaching of the Catholic Church on matrimony, on marriage has not changed, will not change, it cannot change because none of us can change it. It's part of the deposit of faith, our teaching from sacred scripture and tradition. Marriage is between a man and a woman. In the Catholic Church, it's a baptized man and a baptized woman. Ka Anyolo to ogolo chik ne jodolo duto e kaunti ma Nairobi mondo kik gwedh keny moro amora e kit chwech achiel. But for our people in Nairobi, where many things were already being magnified through media and everything, we thought we give that communication very clearly so that they may follow, because Nairobi is also the hub. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakuramgaji wa Christmas